Nyakora muge jwang dakika en pradek kod adek tok sadek marokinyi machiegni twak maromo kuongo echeno twak maromo marariyo echeno mar mbako romo kinyi makawuono machakore sani nyakango mol kanyo sabich maronyango matai nyenga Joyce Oduor. Nyakora muge jwang okinyi makawuono wadwa twak dore kod Nono Timbe kod tij Obila e pacho kae kaluore kod nonro mayando golo kod duol mochung'ne Nono kachiel kod arango tij Obila e pacho kae aipoa nitiere jo Kenya mago maderom mose wito ngimagi ka gintiere tesend Obila kama yando timore machiegni en tho mano mar rawera Albert Ojwang man en japuonja kendo jandiko e yor mbui kata bloga mano negi e tesend Obila. Kata kamano Obila winjo bedni timo tich mane ahinya nyaka to winjo bedni timo tijgi e yo machalo nade mar mondo mi gine ni girito jopiny e yo makare mane momiyo kinyi makawuon Nyakora Muge Ojwang antiere kae kod welo adek mar mondo mi wabed kod twak mong'ith wang'iane ni to winjo bedni Obila timo tijgi yo machalo nade. Odiochieng' manyoro kane wawinjo neno mano gol kod achiel kuom Obila kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang no yango ni nitiere mabuse moko mane ochule mar mondo mi ogo Albert ma gikone rema kata hinyruok manoyudo emano chuo kelo tho mare. Owinjo bedni mabuse ka gintiere e od twech kacha tudruok mane mowinjo bed e kind Obila kachiel kod mabus. Owinjo bed ni tiyo kod mabuse e goyo kata hinyo jogo motwe mamoke jela kosa ng'omo winjo bed ni timore. To chik wacho nang'o kotudore kod kit arita ma Obila winjo bed ni chiwo ne jopenya kata jogo momaki e kor gwenge duto ma pacho kae. Mana kase ng'isi antiere kae kod welo adek mabobedo godo kod twak mong'ith kochakore sani nyaka sabich maronyanga. Antiere kae kod wakili mano Salim Odeny en okila to bende en jaked ne ratiro mag oganda. Chako di wakili oyawre chiw nade kendo machiegni twak. Oyawre ne Joyce kendo ka othule muda mos Nyakora Muge duto kamano magintie kendo rwako gi twak ni oyawre uru kendo machiegni uru. Machiegni ahinya wakili. Wendo machielo Nyakora Muge Ojwang antiere kae kod Eric Okeyo. Eric Okeyo en jalony e wechego mag arita. Oyawre Eric Okeyo ichiw nade kendo machiegni twak. Oyawre Joyce achiw maber erokamano kuom bedo koda ka arwako Nyakora Muge duto e twak. Machiegni. Nyakora Muge Ojwang wendo machielo antiere kae kod Peter Goro jakedo ne ratiro mar oganda. Oyawre Peter ichiw nade kendo machiegni twak. Oyawre Joyce ne Nyakora Muge Ojwang amoso uno oyawre uru warwako uwe budho. Machiegni ahinya okinyi makawuono. Nyakora Muge Ojwang mana kiseneno mage welo mantiere godo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Nairobi kae. Bed thuolo mar chwalonwa ote paro penjo moramora kokale namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Oduor_. Kochako twak marwa yanga okinyi makawuono wasebedo ka waluwo machiegni gigo mosebedo katimore pacho kae ne kamano mar jogo mosewito ngimagi kata tho mar jogo mosewito ngimagi e tesende Obila. Ka bende wang'eyo mayado timore nyaka e kaunti ma Homa Bay kopogore kod mano timore kaunti ma Nairobi kae mar Albert Ojwang mano gol Homa Bay okele Nairobi kae to wito ngimane tesendo Obila. Bende nitiere jalupo moro makoro bende no wito ngimane tesendo Obila mano ma Homa Bay. Kata kamano adwa nachako di Peter Goro in kaka jakedo ne ratiro mar oganda. Gin Obila machalo nade ma jopiny dwaro mwinjo bed ni chiwo arita makare ne jopiny e pacho kae mar mondo mi tho e lwet Obila inyato mago monne tesendo Obila kikwane. Mokwongo timo mos makende ne familia mar Ojwang kod jowa mamoko jo Kenya mamoko mosal wito ngimagi e lwet mar Obila. Gimonego wakwongo wang'e ni tich Obila maduong' moingo gimoro amora en rito ngima mar dhano, rito mwandu dhano kendo rito chike. Gima wadwaro police service emomiyo ne wawuok e police force mwabire police service. Wadwaro professionalism, jo police mobedo well trained e rito weche mag ratiro mar oganda. To king'iyo sani gik matimore gigi timore nikech training mar police ma Kenya ka pod gin gi colonial mentality mo machon chane mondo mien force law and order nyaki mak ng'ato kata mitochago kata nyaki goe. Koro gik moko aina gemo dwaro ni mondo wabed gi reforms kaka police bedo trained kaluore kod ratiro Bill of Rights mar oganda. Tiji maduong' mar police en rito this ratiro.
ma ka polisi ok nyal rito ratiro matiende kare waonge sheria nikech mane tijgi maduong' rito mwandu, rito ngima dhano kod rito ratiro mar oganda. Koro dwane wabede gi reforms e National Police Service mondo mi wang'e training ma jogi endi gi involve weche mag ratiro mar oganda. Once ne ma otimore to ng'i culture mar corruption nikech king'iyo kata wach mar Ojwang' ni iyudo ne ati police service obedo politicized. Ne nitie ng'at mo ma feel kamoro ne onyalo tiyo yore siasa ko feel ne ng'ato wacho gimarache wiye to inyalo ti kod obila. Wadwaro obila moko bedo aligned to any political affiliation. Police onego bene tiyo kendgi giwegi independently without taking any orders from any other authority. To ka wang'iyo kane pok wachopo e constitution mar Kenya mwan go sani 2010, the police structure kaka nobed ne ga force, but post 2010 obedo police service ma ne wan gi National Police Service Act of 2011. King'iyo this akoromo 2014 noloke notimne amendment ma sani yudo ne jotelo mag police iyiero kod jo siasa. Mano ok onego bene timore. Jogo onego bene iyiero gi National Police Service Commission. It should be a competitive process ma anybody ma is qualified, ma as demonstrated nen gi qualification gi professionalism enough nyalo sa police service. But kiketo jogo ne ati gibed appointed gi jo siasa, ibiro yudo ka kori tiyo kod ka siasa kan tiyo rally moro kamoro, tibiro yudo kitiyo gi police. Kiro ka ng'ato baro gi ng'ato moro ki siasa matin titiyo gi police. To police be nyaka ng'e pogruok mar freedom of speech to gi ketho nying ng'ato. Mage momiyo wawacho ni ati gima duong' but the bottom line en ati police wanyaka bed training malong'o mondo mi chike e yo makare. Kama matin ni temo wacho ni obila ma wantiere gode pacho ko osebedo katimo tijgi e yo makare kata okosebed ka itiego makare e wi gigo mowinjo bed ne gitimo kose. Mane en adieri kata kining'iyo Maraga task force report, police were training magidhi mostly en gimoro 1 year. 1 year ni king'iyo is not enough. Kata mana in terms of exercise yudo ka police moko magichweyo makata mana gima ginyalo timo. Ngema momiyo wadwaro ni nyaka bed ne ati within this period ka ng'ato sandiki nitie training moko monego bed ne gidhi from time to time. Ok ni kosandiki after 6 months because in fact basically gibedo trained on penal code for 6 months only. They are not well trained. Mane gima temo. Anino ka jalo nyeche magarita Eric Okeyo mantiere go de studio kinyi makawuono bonjo. Eric Okeyo kadwa keto wako kinyi makawuono ka wang'iyo piny Kenya nyaka gisani winjo beni wabedo kod kito bila matimo tijge yo machalo nada. Inya to wang'iyo ni tijo bila nikech wang'iyo ga ni kata wanyalo wacho ni slogan margi en utumishi kwa wote. Matinde no winjo beni gitimo tijgi ne jo Kenya duto ma ok gideo oganda dhot ma ng'ato wuoke ok gideo ni mato en ng'ama chalo nade. To maduong' mogik en chiwo arita ne jo Kenya duto. Winjo ne gitimo tijgi yo machalo nade. To kwang'iyo kaka wasebedo trend wasebedo gode pacho kae adira gisebedo yo ng'ala manyime rito ratiro mag jogo magimako manitiere jela kata jogo magichiwo ne gi arita e gwenge mopogore opogore. Erokamano Joyce. Ayie gi nyawadwa Agoro ni tij obila en neno ni chik molose bunge olu kare. Mano namba 1. Mar ariyo en rito dhano to gi mwandune. Ya Kenya iluongo ni protection of life and property. Mane tij police makadino to gi enforcement of the law. Iwacho ni luwo chik mabunge okelo cha. To mano e gima onego bed ni police timo. Gima rach en ni mokwongo yiena bende nikech sani wacho Ojwang' ni ng'ato nyaka wache bende yiena yie adir mar achiel ni monde ako mos kuyo mara gi mos gi kwayo lamo mondo Nyasaye mondo teg family mare jaode gi nyathine matin cha gi wuongi. Bas king'iyo kata ka koro wanono wacho Ojwang' cha ka koro inone kako wuok to wuok rang'owa no bila no yiene jomoko manomaki mane sel ni ng'ato yanyo jatendwa ka biuru unonwa wachne ka ura 2,000 mano kaluwore kaka nye odadho obila miluongo ni Mukwanacha. Koro mago timbe maricho. Ichi neno bende obila ma Tanganyika kane odhi omako Boniface Mwangi e hotel Serena
to duogo yude mana e boda yodiani kucho ka koro ochiegni tur to ma ng'ama nyomaki. Koro aparo ni gima madwa kuongo kwedo en ni ng'ato komaki oter e tesend obila onego bed ni mokuongo ratiche bende ng'iyo. Ja kisungu wacho ni presumption of innocence, nikech kata king'iyo mar Ojwang' ikoni noyanyo jatend obila DIG Lagat, tayanjno pok waneno, an kata ane mapok anene ke gima nowacho. To gima nowacho ni bo onego bed ni be ineno to nowacho ang'o, to be noromo monde odhi e yo manyodhiye nokoromo. Koro training mobila dhiye Kiganjo en dweche 9. Dweche 9 ni otimo drill, otimo basic 2 mar law mar criminal procedure code, mana matin 2 mar dweche 6 no, kasto drill, kasto go bunde. Giwuok tok dweche 9 to gisebiro ka. Koro gima ging'eyo en ni ka japiny oyudo makosa to japiny itere iye. Aparo ni wachopo kama japiny ong'eyo ratiche ahinya. Koro polis bonego kel pachgi ni japiny oseng'e ratiche. Achiel wacho ni kimaka to nego tok seche 24 tisetera e doho. To kisetera e doho to doho bende onego miya bond. To polis tinde yudo ka ikuongi maki kokidhi kodi e doho, kokikwayo doho ndalo 21 ni wadwa tieko nonro. Chik be wacho ni nonro kapok utieko to kara wetera e doho. Emomiye tesend obila ka pod inyalo miye cash bail kata free bond ni dhiya report ga dichiel e juma nyaka case room nyaka investigation kata nonro no room maber makao file maor file ne jatelo mar tayo weche e court miluongo ni Director of Public Prosecutions. To wantiere gigi miluongo ni National Police Service Commission. National Police Service Commission obiro gi 2010 constitution, an independent body ma an employer mar police as it were. Problem en ni National Police Service Commission bende teko gi motegno podok gi kao kako ndik e chik mar jo Kenya. Ang'o momiyo pok gikao teko gi motegno? Nyalo bedo ni ng'ikruok nitiere kanyo. Ng'ikruok nitiere e piny owacho. Piny owacho podok dwa chiwe ruok. Piny owacho podok dwa chiwe ruok. Piny owacho bo nego chop ni gima chik osechiwo koni mondo we mondo dhi. Omiyo yudo kata kawuono ne nitiere katiba constitution ma Kenya ni create gimoro ni County Policing Authority. Koro County Policing Authority onego bed ni jakombe en county governor. To nego ting obila, to nego ting ja AP, ji tema jo arita mag serikal mane county. Chik ne dwaro ni ne gidhi bedo e bwo county governor. Lakini President Kenyatta kapok nowuok to nodhi delegate tije gi executive order to create gimiluongo ni County Security and Intelligence Committees ma jakombe en county commissioner. Ok en county governor, en county commissioner. County commissioner en jatich mar executive makao chik ne ir executive, ir president, minister mar arita, PS mar arita. Koro yudo ka gine makoro giduogo gine in charge gine piny. Koro governor oko kao kare. Koro kiduogo kata National Police Service Commission en gi jakombe, en gi members moriwo retired police, to as to Inspector General mar Police ben member ma National Police Service Commission. Gi jolupne ariyo, Masengeli Lagat to gi jatendo kwach kich miluongo ni Mohamed Amin. Koro kata ka korego ombulu tidhi yudo ko obila ng'eny moloyo jomoko obila ei commission ka. Iwinja nekech commissions timo ging'ado dwachgi kata resolutions maggi either kuom winjruok kata kuom goyo mbulu eigi giwegi. Koro king'iyo National Police Service Commission kogo mbulu to gime IG dwaro gi jolupnegi gidhi yudo mbulu ariyo moa kocha, nikech kocha nitie commissioners ariyo ma gin bende gin obila ma retired. So kane ber to nego bed ni
ing'iyo ni National Police Service Commission ni ang'o ma gilak nikech iyudo ka waseneno ka bende gibedo gi pogruok gogai mar obila monego bed ni jatijgi. Jatich ok pogre ga gi wuon tich e lela. Ogai mar police kineno to en operate ka gima en e commission to commission ego. Kanye ma tabu wuoke. Emomiyo ineno jo Kenya kata sani pod nigi to e nonro mar wach ni nikech itime gang'owa gi duol miluongo ni IPOA. Kanye IG of the Central Police Station ni neno kodhi gi jolupne ariyo Masengeli kod Lagat kod Onyango nochung' Karamin. Onyango en jalup Amin. To jatelo mar jakom mar duol mar IPOA bene ni kanyo. Mano ne rach. Nokonego gi share podium nikech ene investigate jogi. Nonego be ni eno dhi yore, jogi dhi yore. Koro mano ineno ko wacho ga ni nitiere kaka obila bende owinjo be ni konyogi e timo nonro margi mar mondo mi koro giyang adiera ni tang'o matimore kaka iwachni mano mar Ojwang koso mano ok adier. IPOA iluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Gin gi jo nonro mekgi ma ok gin obila at all. Kata ka ne gin e obila to gisewuok gigo gwetawe obila koro ndik gi IPOA. Problem en ni gin civilians to ok omigi teko mar bedo gi magina. Iwinja Joyce. Kanye makelo tabu nikech idwaro ni praboro ewi mia mag joma ginono ni otiyo marach gin obila. To gin to ok gin obila gionge gi mach. Aya we wakela ne Salimo Deny bende etwako kiny makawuono mak mana parono gi kanya ng'eni nitiere mathoth podi mabobo bedo ka wawacho ahinya kotudore kod nono timbe kod tij obila e kinde mwadhi mbele kod twak maro to chik wacho nang'o wakili karwaki twako kiny makawuono ahinya te kinde ma obila timo tijgi mano mar keto kwe kod neno ni bende gi rito ratiro mano mar jogo magimako nikech adira ka wachiwo ranyisi mano mar nek kata tho mano mar Albert Ojwang. Yes, ero no gol chik mar mondo mi omak Albert Ojwang kowuok Homa Bay okele nyaka Nairobi kae. Kata kamano yes obila nosemake to ere kaka chik wacho ni winjo be ni rito ratiro mare ahinya nyaka enete sendo obila kacha. Erokamano Joyce, adona riwruok gi jowadwa e oro ote maga mag lit gi kuyo ni familia mar Albert Ojwang ma yando wito ngimane e station obila ma Central Nairobi ka. Esechako bende chiwo ote mag lit gi kuyo ni familia mar Omondi jalupo ma bende wito ngimane nyore station obila ma Kipasi e gwenge ma Mbita kendo in Homa Bay County. Bang' wacho mano en adiera ni ne wagoyo kang' e wach mar kelo lokruok e migawo mar obila. But en lokruok ma pod nyaka wang'iye kendo matut ahinya kecho chalo gima Yesu wacho ni wakawo divai manyien waole ndede machon and mano ndede no the EH. So a lot of reforms ne watimo kwa chako gi katiba manyien but koro waole police ma pod pache gi tije ne gi paro ne pod paro kaka police manyachon. Magada ko gole wach mar police force aduoke police service pod paro ga gi men police force. And therefore en kama onego wagoyo kang'. A number of things manotimre mondo konywa e wach mar kelo lokruok nobila. Achiel en wach mar creation mar National Police Service Commission mondo mi omigi independence moro gingeni kata ka watimo mar ng'ama ondiko en National Police Service Commission ok ng'at machielo mwa elevate mwa kete as one of the constitutional commissions in chapter 15. Gimachielo mane watimo en wakelo gimiluongo ni Independent Policing Oversight Authority. Mano duol mano mang'iyo obila e tijene kaka otimo tijene mondo mi ka nitie ng'ikruok moro amora e tij obila to duol no nyalo kawo kang' ni obila moro amora mobanyong e tijene. Mar adek mane watimo en mayo oko obila teko mar donjo ni ji. Chon wang'eyo ni kane dhi e court to prosecutor ne obila but koro tindalo ni wan gi office ma independent miluongo ni the Office of the Director of Public Prosecution ma en gi gimiluongo ni the decision to charge. So obila kata ka otimo investigation to oro file ni ODPP. So ODPP ema make decision to charge ni ma wanyalo chajo kata ok wachaji. Magi tane watimo in attempt mondo wageng' obila kik tim marach gi teko ne. Ker masani kodonje loch to chako sign kendo executive order mondo mi ochiw gimiluongo ni financial independence nobila mondo bilo ne kaka nyalo control mwandu gi giwegi ma gibed go gi luoro. However kata ka gik moko ang'wen go setimore pod waneno ka nitie ng'ikruok e yore mobila tiyo go gi jopiny. Andipenja ni chik wacho ang'o? Achiel kuom ratiro ma mwaluongo non-derogable
ratiro mano mok nyal ng'iki en ratiro miluongo ni the right or freedom from torture, inhuman and degrading treatment. En ok nyal ket chik ma wanyalo ng'ikego kata wanyalo regulate kata wanyalo derogate e yo moro amora. En chik mano moket e ong'ala mamalo mogik. And king'iyo kaka obila tiyo nitie gimiluongo ni standing orders mag obila. E standing order mar obila namba 11 wacho ni onge obila moyiene mondo treat ng'ato e yo moro amora ma inhuman, e yo ma degrading, e yo ma cruel kata torture ng'ato. And ka gitimo mano is a criminal offense ma koyudgi gi ketho to inyalo donjnigi kendo itweyogi ma ok okalo higni 15. Wan gi riwruoge ma bende wachuo kokwa kaka Kenya. Achiel kuom gen gimiluongo ni Mandela Principle manyoro nyogo tach kabisa e gine yalo madhi nyime piny mar Tanzania, Dar es Salaam. Jatenda kwith makwedo kuro wakili wadwa Tundu Lissu e wach mar Mandela Principles ni ere kako nego rit jok manie twich kata jok molor ni gi tesendo bila kata jok molor ni gi jela. Ere kako nego rit ratich ni gin gi ratiro makare kendo nego beni rito gi mana kaka katiba wacho ngata motwe kata ngat molor ne nigi ratiro duto enjoy ratiro te mak mana ratiro magwenyre gi bedo nolor ne no. Koro naparo ni ka obila onego ng'e number 1 ni waseloko wach mar police force waduoge police service mondo ging'e ni ngata mo makata I've said this time without number the arrested person is not property of the police. The arrested person is the property of the court. Onego tere court mondo bed processed e court. Onge tende mako ng'amo kidwa tero e court. Onge tende mako ng'ato kin gi paro moko ni wasande kata mondo yie ketho moro kata mondo achieve mission moro machielo. Ngata ma police omako onego make ni intention ma police nigo en process e court. To wang'iyo mano neka kata tho mano mar Alberto Ojwang e tesendo bila kapod antiere komi wakili. Kiwinjo neno mano gola odichi manyoro koda obila mano James Mkwana makoro ne ochiwo neno machielo kakoro olero gigo mano timore ne gitiyo kod mabus e sando kata e goyo Albert e tesendo bila kacha ma bang'e makoro hinyruok makamago nobedo mang'eny ahinya ne giyude kakoro en kamarach ema gikwayo notere tesendo bila kata kamano kuom hawi mar otere hospital kuom hawi marach nowito ngimane. Mano to koro ketho owinjo bed ni ng'ama kawo ting' makamano tiyo gi mabus e goyo achiel kuom jogo mabende otwe e jela kacha. Okay, aparo ni nitie weche manyuolore e wach no, especially to kanye obila muwano se wuoyo. Achiel nitie the old issue mar command responsibility. Mama emose ywak ne kabisa kuom DIG Lagat ni mondo mi ogwe tao. To mna gwe tao kende. Onego kaw ne okang' mar sheria mondo tere do mondo chaje. Ng'ama koro biro bedo ka kaw ne okang' mar sheria. Mana migawo mar obila ka achiel kod ODPP mondo mi ochaje kod ketho mar golo chik mogwinyore gi katiba kendo mogwinyore gi chik. Ne ni Lagat no kendo gimosomo degree mare mosomo university mana mara ma University of Nairobi mosomo weche mag kue kod kelo thek mane degree men go nto koro kelo thek kinde kod kijana matin Albert ni nyetame to mae degree morwake wiye ni en kod kue to kod kelo thek. Mar ariyo okapar ko bila mamoko matindo gi nyalo hepo ni ka command ka chang'eyo gima muwana chako ringo yo moringe ni mondo mi olokre witness mar sirikal kata mar ODPP mondo mi odonj ni ng'ama chielo mopogore gi en. Okinyal kawo chik, okinyal kawo order ma is illegal ming'eyo maber ni tis illegal. Anyisi ni the police standing kata kamano no wacho ni agimomiyo ne okawo order makamano ni ne otishia ni order makama wuok malo koro nyaka itime atima makap ka kamano to nyalo bedo ni noboge kata ni your job is on the line. Of course en gi remedy kaponi ng'ato miya order ma is illegal I have a remedy. Emomiyo aipoa nitie aipoa no ng'iyo tije mag obila te ok mana ni obila ohinyo dhano maraiya kata obila wadu machielo mami order ma is illegal order ma lead to a criminal offense then in giteko kata mar keto ywak ng'urni ne aipoa na yudo order moro mo kanyal comply go nikech en order ma is illegal. Why would you commit a crime nikech luwo order? Either joma mi order go to onge kanyo gin gimi order and there is no evidence ni gimi order. Koro kata sani ka kori wache to onge evidence ni gimi order en wachi ni against their word. Yes. Kadwa ketwa kapok abiro iragoro Eriko Keyo kadwa ketwa kokinyi makawuono nyalo bedo ni obila bende kia ratiro magintiere godo e kinde mastemo kokoro giyudo orders kowuok kuom jotelo nikech kaluore kod neno mano mar Mkwano diche manyoro no wacho ni nong'ise kanyo ni ka idage to inyalo yudo rika matek ok inyal tamori chik
chik mar jatelo tinjo kanyo ka wakili Odenyo wacho ni no nyalo tamore to koro manyo yore mamoko mago mag yudo konyen kako Obila ni yes ongisa na tim gini to gina neno koken kare ma en dhi ataro mar ratiro mar dhano to no dhi ahead kaluore ni koro oluoro jatelo se wacho nyaka bol ratim nyalo bedo ni Obila bende kia gima ginyalo timo kata kaka ginyalo resore in case giyudore kama tek maket kod kaka mkwana no yudore. Erokamano Joyce. Nitiere gima chik ondiko to kendo wakili Odenyo kete kare gima damede moketo no onge okete kare kaka en ni ok onego ikaw chik ming'eni opogore gi chik moseketi mak mana Obila marom gi mukwana cha ko tamore kaw chik bilano to OCS manyose nyise ni chik ni owuok ir DIG yaone ayawa mar gi moro wantiere ga gi wan gi court moro bende e Obila kae iluongo ni orderly proceedings maen itimo ni atime iye kae mayawo ni file mayawo ni mashtaka madonjni mang'adni riembo kata tich kata suspension kata twey koro orderly proceedings gi gin gik ma kaka winjo Odenyo owacho onego bed ni ng'iyo ni e police reforms Obila momi chik marach ere kako nyalo move motamre kao chik marach ni to at the end of it reprisals onge gima dhi timore ne mowuok ir jatelo momi e chik marach ni nekech sani gimineno koro temo wacho cha OCS dhi kwer ni mano ok na nyisi indo ging'e ratichi kaka Obila ka nyisi gima rach tiluwo nang'o iwinjo mane kaka OCS dhi duoko to DIG bende ka chik maber to onge kumonego bed no nyalo wuoye gi OCS ng'ama thin ahinya e structure mar Obila kowuok ir DIG nonego wuo mana gi ng'ama iluongo ni regional police commander wuoyo gi county commander wuoyo gi ng'ato central kachacha ntiere OCPD e jatend OCS ni to koro yudo kakae talam nikech okoni en jatelo cha ginyalo wacho go dhok piyo ni nyu wacho ne direct but iyudo ka koro tudruok ni nyuolo gik mang'eny mopogore iwacho ga ni amri ni kubwa kuliko aliyeitoa koro nyose chiwo amri ni manyane jomoko kacha odonjo moso jwang gimose kendo neno kama mkwana wacho no wachne ni gimose mos makowuoke titere mane hospital iwinja so wakili ni kare ni mae machik wacho ni mkwana nyalo tamore luwo chik marach but in reality pokaneno Obila manyatamore luwo chik ni erach ma dhi mbele gi tich maten nikitamore to nitiere kaka inyalo luni weche mag iluwo ni anwa mopogore to macha tema gi luwo timanye luwo ni anwa moro mibed ni onge ka rwaketwa ka agoro in kaka jakene ratiro mag oganda yes wanyalo wacho ni nwase temo kata piny Kenya nosetemo mar mondo mi olosane sekta mar Obila e yo makare makoro wantiere kod National Police Service matene winjo be ni gi tiyo ne jopiny e yo makare kata kama ni pa nang'o pod waneno weche gi mago mag neka ka achiel kod sando jopiny inyanya to mago ma kalo kata mago ma isando Obila sando bedete sendo Obila kata kuonde mopogore mastemo kata jiwuok oko mar mondo mi gikedne ratiro margi to no ka Obila kodok lu ratiro mar jopiny kod gi inya jopiny apa ne achiel kuom gima nyago timaena ni en bedo kod sirikal ma ok ng'i ratiro mar oganda to mana kaka na wacho mokwongo ne Inspector General of Police kaniloso 2010 Constitution ne wa anticipate ne onego bene iyiere gi Independent Commission kanolok chik ni amendment manotimore 2014 iyudo ka ng'ato kaka president ema appoint leadership structure mar Obila ma Kenya ka koro nekech sirikal itself okorito ratiro onge this bill of rights is just there in writing but koro they are also learning from the above gingene ati nikech why enjoy political goodwill mar sirikal of the day wanyalo tima gigi without accountability nikech gini ka Mr. Lagat kata ng'ata mane time otime kong'eyo ne ati en gi backup kata protection mar sirikal
to gimanyayo gini ene gimbe gisabedo ka gineno ka the government of the day ka nitie protest giniyo ka nitie use of excessive force to gikaw instructions from the government of the day. Koro bedo ne the government of the day itself okrit kata ok nyara tiro mar oganda embolden jogi mondo mi disregard these human rights. To ka wang'iyo constitution marwa, human dignity is the cornerstone. Ene ataya maduong' marito wa kaka oganda. Gimoro amora ma derogate kata makao this human dignity machalo kaka torture, kimako ng'ato titrite yo moro ma ok ochal kaka dhano. Ema nyayo gini nikech gitime ka ging'ene onge consequences. Koro gimonego bene timore mokwongo, onego bene the likes jomibedo mosabedo ka timo gik moko ainagi. Onego bene nitie repercussion. Maka ng'ato timo gimoro ainani to nitie accountability. Ng'ama no timo gini en OCS, ng'ama no timo gini en ABCD. Tit obedo arraigned in court without any political interference. As at now, as we, kaka wang'e Kenya ka, ne nyalo timo gimoro amora king'ene ati in gi protection ma jowu. Emineno kata ka sani kane ji dhi e ng'anyo, ji wacho ne sirikal kane nitie political goodwill by now, onego bene Lang'at ne resign. Stepping aside, ene gimoro minyalo tim kaka PR ma ng'ato ni ine iye ka but ng'ato ni e toki. Iwundri ni wuok but ine tok ng'ama ni mbele ni. Onego beno kane nitie political goodwill to Lang'at nosabedo no resign, osabedo investigation ne dhi mbele, obed arraigned in court, to ma okwane ka timore yo makare. Nikech kata king'iyo kaka gini timore, kata mana stepping aside ni, all step aside, ka oneno pressure man osabedo. One already ne one court by last week, kane wadwaro orders mar pressing, wadwaro independent kata private prosecution. No mi wanyaka 10 days by 2026, whether a court for now for hearing on this matter. Nekeche waneno kaka aipo ane timo gini, gin giwegi we have reasonable ground to suspect that jogi they are already compromised. Kalure koda kuma aipo usichopo kod nonro maro joang ni bende ifil ni gisetimo tijgi yo makare kosepodi agoro. Kalure ni bendo sebed ka ijiwo jopiny mar mondo mi owe aipo tim tijgi makare. Aneno anyalo wacho ne gisetemo to ok kako winjore nikech kane ng'iyo gimokwongo mane wa identify kane wacho kuwuoyo sipa ne wacho wach maber kabisa. Ne kane neno ka IG chieng' mano wuok ka dhi central kacha. Nineno ka aipoa gin giwegi ne gibiro kacha ne gitima ka ine monego be nitimo investigation, but you are only the team of the people ma you are supposed to be investigating. Koro wang'iyo the capacity mara aipoa to cases adima gisetere court mo lead to successful conviction. Do they have capacity mag timo investigation ma complex mondo bing'e to ero mukama ni wacho kama ngane wacho kama, can they deduce this evidence in court of law? Do they have that capacity? Magi gik mwang'e. Wadongi dak ang'wen kende twadhi yweyo marwa mokwongo kiny makawuono. Kata kamano kapok wadhi yweyo makamano, wakili karwaki e twak kiny makawuono aneno ka wadhi mbele ko twak marwa, aneno ka odiochieng' manyoro jalup ogai mano mar Obila Eliud Lagat no ka okang' mano mar bedo tenge kata chung' tenge kowacho ni we mar mondo mi achung' tenge kata bed tenge kachiwo thuolo mar mondo mi otim nonro matuta ewi neka mano mar Albert Ojwang e tesend Obila. Kata kamano wasebedo kwaneno odiochieng' mokwongo mane Albert Ojwang oyang tho mare nowacho ni obedo linked kod jalup ogai mar Obila Eliud Lagat. Kata kamano pok waneno gimoro amora ma kata aipoa kata polise moko osetimo mano mar yango ni to Eliud Lagat ento wacho nang'o kotudore kod wachni. Masani koro ochung' tenge ka koro dwaro no chiw thuolo mondo tim nonro matut. Bende aipoa nitiere kod thuolo mar kawe mar mondo mi en bende oyanga ne adiera ni to ento wacho nang'o kotudore kod tho kata nek mano mar Albert Ojwang. To bende winjo be no step aside koso gwetao kaka joma thoth osebedo kwacho ni ok winjo be ni pod obedo kanyo. Aparo ni aipoa nigi teko mar timo mano mondo mi gidadhoge. Wan gi bad migepe mopogore opogore. Namba achiel en ni nitie chik miluongo ni the Computer Misuse and Cyber Crimes Act maparo ni gitiyogo mondo gimak Albert. And nikech wang'eyo ni court kokalo kuom jang'ad buche Justice Mumbi Ngugi ne owacho ni
Watchmark criminal defamation is unconstitutional. And therefore, Koro police temopo the Watchmark computer misuse and cybercrime ni monogi mag goji kachal kaki apod gidi nyime Watchmark criminal defamation. And my mark wa inwa bunge wa mangeny molo manyina no yuak mangeny wajo juang ni. Gidi ye bunge mondo migi amend that law. Gidi repeal that section machiwo Watchmark criminal defamation through backdoor. Makanga to ketho nyingi, it is a civil matter ngigi ma police ome. Uyudo manaka kudhi kode do mondo mi duar damages ketho nyingi. Aipo nigi teko mar timo investigation. However, aneno ni kuinde mamoko gitime maber mogik. Wanyalo paro ni ka tarik 20 December 2013 ne nitie nek manotimre makoche e Ruaraka police station. And negni kano osetimre manotelne gi OCS ni ofix ng'ama chielo mondo charge gi mada. Kane IPO step into the matter, IPO anotim investigation mofwenyo ni OCS ni ema plan ng'ato mondo charge gi mada to OCS ni mo commit mada. And ne waneno ka OCS no charge mong'ad ni bura mar nek e wach mar tho manotimre police station mar Ruaraka. Kuinde mamoko gidhi e mos. Wang'eyo gik mosetimre police stations modhuro. Obed Parklands ka manyo waneno, obed Bamba nam chumbi kucho. Kama nyithindo matindo se negi police station. Nyaka moro manotimre Makueni. Kama nyathi ma jahiga achiel modonjo gi min gi police station ogo monegi police station a 1 year old child. Wang'eyo case mabondo mar kijana miluongo ni Vincent Marco Kinda mano mak pikipiki neto kolao to nege police station kuro. Nyaka kawuono IPO took up the matter onge gima osetimre nyaka kawuono. Koro wang'eyo ni IPO kuinde mamoko giringo piyo to kuinde mamoko gidigni. Kaka kae nitie chich ni gitemo digni ahinya kendo gichako miyowa alternative narrative. Gichako miyowa mbaka mopogore kod mbaka ma ji ong'eyo. And I want to agree gi jowadwa ni onego bed ni giwuok tung' mosuo. Kendo sani kaka lagat DIG osewuok tenge chung tenge no. IPO akoro nego ndik statement mare mondo winj ni en owuon to wacho ang'o. Nyinge oseluong mang'eny e wach ni en owuon owuoyo nade magi. Koyud ni en gi penjo monego duoki owach ni ODPP mondo yawne ketho e do mondo mi oduok penje do kaka ng'ado mane ni kod ng'ur mane nyalo mi Albert omaki kech onge kaka ni mako Albert ka onge ng'amo ng'ur to ng'amo ng'ur in this case en owuon to en owuon en gi command responsibility e wi jogi kech o command jogi te obed Talam obed Muwana ni ng'ani nigi teke wigi. And therefore samoro sirimo mar jogi nyalo miyo ng'ato iyanyo jatelo ma samoro ng'ato dhi makala lama. So because of that reason nitie reason moromo mondo mi IG Lang'at ok mana chung tenge kende donjne gi ketho mar nek mar Albert ka ng'ama ong'e gimoro kendo mondo dadhoge mondo mi ohul adiera. To koro ng'ama winjo bed ne donjone IPOA kose of course ng'ama donjo ni ji Kenya ka en the office of the director of public prosecution. And wang'eyo bende nitie gik moko manye gisewacho kata mana jatend kwach kich nye giwuoyo ka giwuoyo nyaka bunge to giwuoyo ka gichamo muma gikuong'ore to giriambo. To DPP bende kinde mathoth wacho ni ok inya donjo ne ng'ato ka gionge kod ranyisi. Penjo en ni bende ni gintiere kod ranyisi moro adwani mak paro no gi kanyo. That's why I've said Joyce ni IPOA emonego chaki mondo mi onon odadhog ng'amiluongo ni DIG Lagat ka gidayo dhoge ma giyudo ni tiere threshold moromo to girefer that file ni ODPP mondo ODPP assess make a decision to charge. Yes. Adon wakaw yo moro madundo nyakora mugange ni ntere gimedwa mederi kokeyo. Adon wakaw yo madundo nyakora muge jwang metwalo ote magi kokali yoro waduto ote mag tudruok ote bendabo bedo ka asomo ikinde modhi mbele ko twak marwa kikidhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Mobilize kalere te ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigandgi magi mopondo. Siasa ka ng'amoy wae maduong' ka tere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa piny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o magitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot chaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejongero kama na inya kumedo bedo kodwa etwak marwe cheno mar mbako romo kinyima kawuono kaponi kitudri kodwa gisani antiere kai kodwe ladek Peter Goro jakedo ne ratiro mar Oganda Salimo Denya Okila kachel kod Eric Okeyo jalonye weche magarita watu wako tudore kod Nono Timbe kod tij Obila e pachokae ote magi asebedo kanenogi abobedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak maro kapok ne wadhi yueyo Eric Okeyo nitiere wach mane dwa mede. Erokamano Joyce. Adwa mana medo duonda e wach ma nyawadwa Denyo wacho ni chung tenge mar Eliud Kipkoech Lagat ok oromo. Eliud Kipkoech Lagat nyaka gwe tao. Eliud Kipkoech Lagat nyaka gol e apis. Eliud Kipkoech Lagat nyaka tere doho. Kinyalo paro ndalo moko chon ne wan gi Chief Justice mamiyo niluongo ni Nancy Baraza. To no mulo chuk dar moro e karo ala moro no mulo ume konyise ni mama wadwa cheko bag mari to ume moywayo ni oking'eji. To no gole go e apis mane wayudo Chief Justice manyien. Mae ndiye Eliud Kipkoech Lagat to ndiko barua ne nyawadgi ogai mar Okwach Kich Mohamed Amin ni nyithindo moko ariyo oketho nyinga to chieng' mondike barua no to gol matoka kaendi to dhi mawego lida to jogi kawa piko to donje dala jaduong' Ojwang' to gikawo wuode to giweyo gi jaode gi nyithinde tibiro go ka nekech oboke ma Eliud Kipkoech Lagat nondiko tikele Central Police Station kasto koro Talam OCS wacho ne Muhwana ni Muhwana manye jomoko kanyo unyione makech moro gi madhi gi kony jogi magi donjo gi wuoyo gojwang' Mojwang' wuon gi moa dala gi title deed ni biro chung' ne ge bond koro mi certificate mar tho ni koro ter ywak dala mano ng'amok chung' tenge mano ng'at gigo kende oseromo Eliud Kipkoech Lagat dhi e court apenjie to kare Talamo tere court notimang'o barua nitie ma Eliud Kipkoech Lagat ondiko na min kowacho ni jogi yanya wuoi moro cha wuod Kisicha Moinde Kelvin Moinde en ame maber DPP nyowacho ni nyoonge gi ketho omiyo ma en PR magidwaro go ni wach ni kosekwe nyo ji osedhiyo go ne wuon Ojwang' mos Sakaja osewuok ondiko chiege tich odhiyo ger ne wuon gi tich tok ndalo matin Eliud oduogo Eliud nyaka gwe tao nyaka tere doho eka jo Kenya bro bedo gi yie
IPOA osetemo, ang'eyo ni IPOA temo. En mana ni ng'enyne gitemo to obila ma ginonogi e obila mane gitiyogo. Jononro mag IPOA 90% gin joma ne nie obila. Director mar investigations mar IPOA bende iluongo ni Lagat, Emmanuel Lagat. Iwinjo. En ben nen obila ma bomb or ballistics, one of the two. Bomb or ballistics. To Eliud Kipkoech Lagat ni bende ne head of bomb disposal e DCI kucho. Koro mae ng'amutie boy. To bende nitiere kaka inyalo lok jogo matiyo ka IPOA mar mondo mi seche ma koro gitiyo to koro kik gifel ne ya koro ng'ani to koro adwa timo ne nonro idwa tuwe to ma ng'ama seche moko nwa tiyo godo achiel kachiel ang'eye. Koro mane momiyo no wawacho ni wadwaro ni IPOA bed gi teeth botegno molo ma gin go. Gin gi matin but ogine kata obila jononro mag IPOA gi. Gionge kata mach ma kiyudo moting'o bonde to ting'o mare owuon ok mar tich. Poko mi IPOA bonde. Poko mi IPOA ni gin ka gimako ji to gitero kure. Nikech kata ka gimako Talam to gichak gitero mana Talam. Lang'ata police station ku. Talam ne OCS nyaka Lang'ata kanyo. Muhwano ndiko statement mar Muhwana ng'ato kona ka asome mos. Muhwano wacho ni Talam onyise ni Lang'ata kucho. Notime gigi mang'eny owe luoro donjo tich. Koro nyiso ni kare ja Kenya momaki ni achich kake okilo wacho achich mora kosemaki ok en mar polis, en mar court. Polis onego bed nok maki kapok gitieko nonro giwe yaweya mibedi to ka gimaki to mano nyiso ni gisetieko nonro giteri e doho chieng'no to ahinya kapok okadho seche 20 kod 4. To bende ilero kanyo makare ni nitiere barua mane Lagata ondiko ne DCI ka koro gidwaro ni obio maka Albert ka Kelvin Moinda. Kanyo DCI sama biro ne ng'ato be winjo be ni timo nonro kapok DCI biro mako ng'ato kose kanyo timo nang'o? Chik dwaro ni kidhi i complain ini wuon mi complain ni onego bed ni DCI biro to ndiko statement mari. Barua ok nyal bedo complaint. Nikech Lagato ndiko mana barua. To nikech en Deputy Inspector General. Rank mar Lagat ni as DIG. Rom gi mar Amin. They are equal counterparts. Koro ka ene mo complain ir nyawadgi cha. To barua no kawe kawa piyo. To chako miye jatelo mar serious crime. Macha biluongo ni Hilary Mutai be kakoro nyis no manji madhi leda mawego to manyo Kipng'eno to manyo Sigei biwinjo nyingego Kipng'eno, Sigei, Hilary Mutai, Talam, Eliud Kipkoech Lagat kibira IPOA bende gibeda jatend gi ma investigation bende iluongo ni Lang'o Lagat. Koro chich nyaka bede ja Kenya nigi ratiro mar bedo gi chich nikech Amin koro wacho ni tok kanyo eka gidhi gindiko statement mar Lagat e ofise nikech en jatelo en koro kodhi kucho ndiko jondiko gi mioro ire. Koro wadwa ni ochop kama koro IPOA tang'onwa barua mane Lagat ondiko cha barua ni to ere to simbe nyathicha ne gikawo gi ruche gi kaka gik mane Ojwang' ndiko ginto gin kure to barup Lagat ni en kanye to statement mar Eliud Kipkoech Lagat ni en kanye sama ochung' tenge pod en DIG mochung' tenge pod kata kogo simo ing'ene ochung' tenge nani pod en gi askari pod en gi derep polis pod oringo gi matok polis pod oringo gi mafuta mar polis pod en gima nyen cha en nani koro kodhi e apis Tito manyowene cha Tito cha pod koluongo gi simo timo mana ka dwache. Emomiyo wadwaro ni kadier piny owacho neno lit ni jaduong' Ojwang' nyathine achiel manomiyo ng'e ni kara en bende onyalo nyuol koro tho. Ka piny owacho neno lit ni adier manye wuon piny osekowo mwandune $2,000,000 Jakom Rael osekowo agoero kamano ne Mama Gladys nyineno koringo kacha meno koni yawa akony agedi gonero kamano nikech mano timo onge gimochuno ni nyaka tim. To kadier piny owacho nie gini Kaluma gini nie security committee bunge nitie Kaluma nitie Adoma nitie Peter Masara
to nego bed ni sani okni gitimo kamera hearing gi jotendo Obila gi asto giwacho ni koro mak talam Lagat odong nango tene ng'ama nondiko barua di nowe ndiko barua no Ojwang de pod ndika Twitter kaka police chama soya kicha soya to police to chama dier apa ne gini te gimonego bene mondo mi wangi ne to Lagat donjo kanade to wangiyo ne National Police Service nyaka ne gini timre there is a gin deliberate mar concealing kaka gini notimore nikech mokwongo report mane gimiyowa en ni Albert no commit suicide e police station to nochakwa penjre to ng'ani ka ne en kende police station to gin ne ging'e at what point mane ging'e ne ng'ani commit suicide ng'ama ni Kenya kane gifwenyo ne kare jopiny masani bedo mariek maingo gi to ne gibiro gi a new narrative koro jotend police giwegi including DCI Amin Mohamed they are deliberately concealing evidence by misleading the people e gima notimore mamano itself okonego bene integrity margi as at now is already questionable nikech ka in ng'ama mi responsibility mar rito oganda kendo nyiso gi adieri emi wuok e TV mi wuonde gi gima notimore to as at now Lagat is the principal suspect to bedo principal suspect nikech king'iyo kata man statement man iluongo ne Mukama wacho Mukwana statement mar Mukwana ni ocorroborate gik mosebedo ka wawinjo all along ne ati Lagat emano chiwo this instruction koro without his resignation onge gima dhi timore kata mana investigations gi mana kaka nyawadwa wacho ka pod gin gi yo magibiro go collude gi jo IPOA nikech magi be dhano to mana kaka wawinjo nying kane gini kata chakoro Miki Lagat ng'ama ni kacha Kosgei ng'ama chielo koro gidhi biro ne en gir ot wadwoko erokamano ne ati rais nogolo chiwo ne familia mar Ojwang but this is not enough nitie nyalo take political responsibility nikech magi joge gere ene monego bene gi sundo ng'ama notimo gimoro ainani mondo mi resign mondo owe chenro mar jo IPOA timo gino to kata kotamogi to jopiny be pod nitie pod wabro ng'iyo ne ati ng'ani at the fullness of time Lagat jaka dhi e doho okonyal bedo this country must be governed by rule of law okonyal bedo ne nitie telo matiyo ne ng'ama jatelo nitie tend jadhier nitie tend mano okwan gi piny nyaka sani wanyalo wacho ni kinde makoro wanono kaka Obila osebedo katimo tijgi kaachiel kod nek kata tho mano mar Albert Ojwang wanyalo wacho ni John Mukwana makoro ne ogolo maling'ling makoro wanyalo wacho ni sani koro nyalo bedo ni okelo lokruok moro kata nyalo kelo pogruok moro e bura mano mar nek mano mar Albert Ojwang wanyalo wacho wakili nyaka sani koro waneno ka ne statement mano golo mokwongo opogore gi mano mane koro ogolo machielo matine ni mokwongo cha ne giwinjore ni nitiere kaka gi cover up kata kamano cover up makamano nyalo bedo ni nitiere gik mok no dhi kare makoro Mukwano wacho ni gini koro chalo ka gima dhi dong e tol kenda we koro agolre gini awacha diera mar mondo mi Rembo Ojwang kech nyalo bedo ni Rembo Ojwang kech ga diera mar mondo mi koro owacha diera chiwo conflicting statements makamano mokwongo ero no riambo mar ariani wanyalo wacho no wacha diera nikech pod wakias timo ko nyalo tuch gi machielo ni oyo no ken kama koro en kamae bende nyalo miyo bedo state witness madende ni ene makoro obedo janeno nikech nyaka sani koro dwaro ni omiye state witness protection matende ni piny owacho chiwne arita makare kaka jal makoro ng'eyo gima notimore adiera ewi tho mano mar Albert Ojwang bende nyalo miye arita makare kod piny owacho kaka jal mabro bedo ka golo no kosegolo statements ariyo mopogore koro kete kamarach aparo ni nitie kama onego wayiere achiel ne nitie conspiracy mar tudruok mar ji mondo me gium wachni kochakra from the DCI kaka gibiro achiel nitie gima gitime station ka magalagala kaka jakedo ratiro mar oganda for so long osemaka gobila ka kedo ni ratiro mar oganda to ang'eyo treatment matimore police station moro magimiyo Ojwang kae buoga
nigi miye sim seche moko mondo goch ni ji ariyo goch no siepne moro to goch ni min ode mama ok timre kobila kata mana mari wuon simbi wuon mondo donjo go ni kiai donjo go station ok nya timore in ngama donjo ga jati wuotho piyo especially gi ketho manyo donjo nego ni oyanyo ngama duong ayanyo nogo no be pok waneno koro mae ochako ngisowa ni nitie rieko moro manye timore ka mondo mi DCI wuoge wachni gi wachni donge wato ne wamiyo go kae ni station mo wuoyo nyaka gi jodala gi nyiso station no chope kongima koro this kind of cover up odhiedhie nyime mnyakwa chopo kode kama wachopeni. What Moana needs to do, any kodwaro timo confession, nitie rules of confession, kaka confession onego tim. Mama notane mondo bed witness marango mar state. Mondo mi ohul nwa ni mae gi mae manotimore, to ngama no ora nen mato magima kama nwachope. Because otherwise, wabro luora kuom jogi duto to wawe the bigger fish. Ema mi podana rama wuon ni chung tenge ok konyo koromo. Ngama ne okelo complaint momiyo no mak Ojwang mochope nyaka thoni ng'ani onego timne uchunguzi makare kendo aipo onego kaw nende e yo moriere kabisa kochakre kuom ang'o mane Ojwang ondiko marach mane wang'o iye ni ne ni chwang mane makata odoko ni en gi degree wach mar kelo kwe the conflict resolution mare go Ojwang matheni no konyal resolve mondo luongo Ojwang e mesa kata okawo kan machiko yiene which is a civil proceedings mondo donj no Ojwang ko wacho ni ketho nyinga ruchoko weche mindiko adwaro damages gik mokaenago ang'o mane otimore mochopo ka. So I don't really think no nyalo luorore jogi to waweyo this DIG Lagat gisani kaponi ODPP or recommend ni mondo mukwana ni obeda witness then definitely he has to be protected. Nyako kete under protection nikech mana kwang'eyo ni en obila okonyal wuok ne en witness to pod kendo doka no beti obila to en witness against obila wetene kendo obila madongo OCS duongne DIG koro duongne malich maloyo and mae pod bro kete kamarach nya neno nyoro ka ODPP be kwayo moro modhira ni mondo OCS talam ni ngimane ni kamarach ni koweyo oko to koro security mare inyalo hinyre ni koro giparo ni mondo bedie station obila wigi ni ketho magi yalen ketho mar ng'amo ne station obila koro kendo giwacho ni station obila kama nitie arita maber winjo koro bed ni gitimo ni makoro talamu nego bedie which is a very big contradiction nikech gimiyalo ni ng'amo ne station obila kama ne waparo ni ng'ato nyalo bede gi kwe moromo to kanye monegi Ojwang koro gichako giwacho ni kendo ng'amo donjne ni kama nyalo yude kwe maber ni mondo lorne kapod itimo uchunguzi kiandalo 21 so wang'o paro ni gima onego tim gi kora onego be ni gingi ODPP or decide whether mukwana ni ok gidwa donjo ne mondo bed shahidi to kobedo shahidi to keti under protection mondo wach duto manotimre gi joma ne kagi ke joka be nyane no kagi semako achije moko mane ni cell which again is a contradiction. At one point Ojwang ne cell kende ngata chiel at another point NSL gi inmates mamoko manosingnegi ni kawi urumit bilie matin to kusetimo matu kinyi chakiweyu mondo mi we ng'ani. So I think those are the areas ma loose ends monego be tied mondo wachopie dira mar wachni. Adwa nasoma nemo kukum ote manyakora moge jong chwalon wako kaliro aduto te medwa monika pokwa somo wote adwa na med monde kare watch haya makama kaparo no gikanyo matini ngisani wantere kod ng'ikruok matine duondi wa somo kukum ote monde manyakora moge jong chwalon wako kaliro aduto te mag tudruok okinyi makawuono Omwama Namana, wacho ni our police officers are doing well, but only a few areas they go wrong, more so to leaders. Manotap kipiarki. Wacho ni sani wan waluora kata romo gi police. Yawa polices sani gi thoro nego nyithind ji ovyo, to ni jakuo ok gidilgo. Koro jo social media ema gidwaro. Rigano mondi bende wacho na sedonjo kaka pile ka an madhare fobi adir makende ni police tiyo gi nguvu mang'enya kendo gin jokuonge nikech police moko nyocha odhi mbele nyocha ni town tiyo gi lori kendo gionge uniform to gimako ji maonge makosa bang'e indiko ni kosa ma okitimo koro police tiyo marach sana. David Oda, ngisa kaya ni Joyce Mosna okeyo gi panelist te. Ongisa kaya ni police service onego obed devolved. Nikech yudore police moko tiyo gi force mathoth.
e region mana kwa nyalo doke ote makamano nyalo bedo ni walale kanyo matin kata kamano wacho ka ni e region makabila gi oge training structure be oloka IG obed gi term limit court orders be omiluor. Engineer Zaro beningisa ka ni Joyce police reforms osetimi e Kenya ka moromo training manual osebedo ka change ding'eny. Gimodong machendo en goodwill mar implementations from leaders. Sama ng'ato ni oko mar serikal to gigo ne none zaidi nikech en victim. Sama koro donjo emo ni to koro gin be gidwaro enjoy rule with iron fist. Omedo owacho ni in Africa police obedo heavily involved e siasa makata set aside mar lang'ata stepping aside mar lagat. I'm positively sure ni hinyo Ruto re-elections plan. Wabiro mana bedo good professional police mana chieng parliament biro bedo united implementing police ethics and other reforms. Tich mora mora kadhano onge kod proper supervision to nyaka urwaki strange attitude mar gwengi. Otherwise, thanks to Raila and Ruto, Jaduongo Juanga koro at least nyalo buonjo matena ot ogero ne kod wanga wacho ni account bende okrach. Malakai bende wacho ni mbako romo lera Mombasa an Malakai Orondi kagolo pacha kuom neka mar Ojwang' Sel wacho ni ananeno ni police odok e timbe gimachon ma ok gilu constitution manyiena to gicheka omiyo police service top leadership duto onego riemb oyier jomanyiena manyalo luwo chik e yo makare. Ka Evans Generali bende mano wuoda sae Konyango kendo organizing secretary of Onagi Comrades Alliance emeno chiri wach mar Ojwang' ni onyiso kaka wan gi rotten situation e police service kendo kaka aneno ni nitiere oganda jo Kenya mathoth mosenegi kata momaki maonge ketho. Awuoro pinyni in the meantime nyaka wayud justice for our fallen comrades. Mano moko kuom ote manya Kwaramoge Jong chwalonwa kokalo yoro waduto te mag tudoko kinyi makawuono. Nitiere wach mane dwa medo Evans Okeo kachiel kod pachi kotudore kod ote manya Kwaramoge Jong chwalonwa. Enrico Kevin en omera matin en ben janonro en janonro adwa chako kawacho ni ang'eyo ni obila nitie mabeyo omiyo bedo ni wawacho ni lagat rach ogwetao owuogi oter ong'adne doho ok nyis ni wawacho ni obila richo te nitie bende mabeyo nitie mapod nye nyalo wacho ne talam gimi wacho ni okwadhi timo to adwa nyisi ni nyicha yudo thuolo mar neno CCTV mar Mbagathi Hospital. Kani neno CCTV mar Mbagathi Hospital onyisi matok police kariembo mos kama toka oting'o mia hamitere arus wuon girito mbele itero noken matoka moting'o jalno mohinyore midwaro ne ni mondo yud thieth piyo piyo ming'ado go line matoka chako chung to bila mane ni e iyo chako wuok ye wiye adek gichung giwuoyo mos kasto moro go simo kendo gichak giwuotho ka janyuol moting'o nyare tero ne wuoyi manyochike kend ng'ato to ni tok gari ka kendo gino chak nyiso ka giwuok gi troli gidhiro mos ochalo mich mar arus tidhi wuod ng'ato makaro gisenego emomiyo anawacho bende king'iyo National Police Service Commission Act because mane employer mar police National Police Service Commission Act onge gi gimiluongo ni stepping aside. There will either be an interdiction or retirement or dismissal that can be initiated by the commission. But in this circumstance, the president is the commander-in-chief of the Defense Forces of the Republic. He is the chair of the National Security Committee. He is a symbol of national unity.
in the interest of returning confidence, a service, Eliud Kipkoech Lagat's time as a police officer has come to an end. Jatend piny nigi teko mar golo Eliud Kipkoech Lagat e office. Then commission bro mana ratify teko no engo kilnie bathaka. Onge gimoro e police stepping aside ni entie mane siasa. Minister moro oluong nyinge e mibadhi moro ni na step aside ndalo matin to samo step aside no to be pod neno ka pod be na minister to kinyo duogo. Police onge stepping aside. Police ntie interdiction ere signal mar interdiction mar Lagat. Aneno ka Walter Konyony ka wuok Homa Bay bende ngisa penja kae kata penjo be uparo ni en kare mondo Lagat ma wuok e tich keto ng'ama tiyo kare. I heard Lagat saying that his duties will be done by his deputy Eric Okeyo. Okineka kata mano is wrong. Mano bende okni kare. Onego bed ni Lagat obedo interdicted. Ang'eyo ni samwa bedo kae ni Police Service Commission poko bedo properly constituted. Nyo tim advert manyien mar jakombgi. Koro jakom pod gionge go, jalup jakom bende pod gionge go. Koro ok gin quoted. Nyiso nang'owa, the President gi National Security Council nyalo exercise jurisdiction to gigolo Lagat office. To Lagat ka ogole office to National Security Council kata gi President appoint one of the senior officers, one of the 8 regional police commanders, ticket to bedo acting DIG. Mane ka odhi wuok na dier Lagat wuok ng'ato donjo. To ok bed ni Lagat ka principal deputy ne miluongo ni Patrick Tito. Ni Tito en ng'ama koluongo to chikore achika. Ok onyal wacho ni koro mako kare. Ka wan to wayuak ting'e ni watieki Joyce. Ojwang' ena mach mochinyo monde kendo dhi mbele. Nyithind ji mathoe stesendo police Kenya mangima kae kata jogo mimaka to thoe lwet obila ging'eny. Ni neno kata nyathi manomak gi jo KWS Nakuru, nyathi miluongo n'Odhiambo Jalupo cha. Donge min gi jaode neno mana ka joka dhi kode ni oni mawa dhigo. Iwinjo gima giwacho ni leno odhi ochame. Leno kawe i matoka mar jo KWS modhi mochame. Omiyo gigi timore to ochopo sama wuon piny nyaka wuoga motegno. Nyose oro kony mare ne jaduong' cha. Kony gi kata waor ne jaduong' ni pesa di ok dhi duoko wuode. Ok dhi duoko chuor nyathi manyako matin cha. Ok dhi duoko wuon nyathi manye go opira gi Eric Omondi cha. Pesa ok nyal duoko ngima moselal. Omiyo manyaka chwere gimoro, remo monego chwer en ni Lagat obed ni wuok e court kata sani Lagat pod odak DCI headquarters ema ode nitie. Koro ogwe tao nang'o to pod odak e kambi mar obila pod irite. Okogweta o step aside. Stepping aside no onge Police Service Commission Act. Wakwayo wawacho ni mondo nere ni ok tug gi pach jo Kenya. Lagat mondo ng'adne ogole apis odhi okaw kes e doho. Adwani wakaw yweyo moro madundo ka waduogo wabobedo ka waduogo e tielo mogik e twak maro mar mbako romo kinyi makawuono. Gai mar obila Douglas Kanja kaachiel kod jatend DCI bende nitiere kaka gin bende owinjo bed ni nono gi e kinde makoro pod ing'iyo mano bura kaka polis osebedo ka timo tijgi kaachiel kod jogo mosebedo ka wito ngimagi e tesende obila. Nyakora Muge Jwang' wakaw yweyo madundo waduogo kik idhi mabor. Bende ining'eyo gimomiyo Rajiv noriwo keny gi Parinit? Nodwaro moyo wa puodho. Oseloko gimoro amora to Parinit kia gimoro amora. Oloko nyinga ma puodho no bedo margi. Oriti waya. Inisema yo wa gimoro amora. Onge gweth ma ananyalo miyi kata matin. Onge moro ma Parinit dhi yude dalano. Ok gibidak maber. Rajiv kendo Parinit mana nikech wach pesa. Pesa go ema biro miyo en kamoro achiel gi Rajiv giwere bang'e. My dog
G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Machiegni kendo nyakwara mugia juang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi makawuono. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Med chwalo ote magi abotemo mar mondo mi asom gi e tielo mogik ka wadhi ka watieko twak marwa kinyi makawuono. Ka wadhi mbele kod twak marwa Peter Goro nyaka sani ja ugai mar Obila mano Douglas Kanja kaachiel koda jatend DCI ginto ka otudore koda tich margi uwuono winjo be ni gitimo ang'o ahinya nyako tudore koda nono gigo mosebedo ka timore e tesende mag Obila mopogore opogore jo mosebedo ka inego nikech mokwongo ne waneno ka ogai mar Obila Douglas Kanja ne manogolo statement ni Alberto Juanga ne onegore uwuona e tesende Obila bang'e to ka Bero osewuok wacho ni oyo Bero ogolo gima chalo kamae matende ni noyudo hinyruok ne otho kaluwore kod hinyruok manoyudo e tesende Obila. National Police Service nitie internal affairs ma gin giwegi onego ka sama gimoro aina ni timore gin nonego bene gimbe gikonyo investigators timo tijgi without any interference. But from where I stand, Kanja owuon otemo mislead jopiny nikech statement manosom nogol e office IG matinde jatend police jomatindo gi timo mana en wacho ne recho chako top gi wich koro kotop gi wich koro joma ne piny gi gin giluwo mana gima timore nikech ging'ene jotend gima malo onge gima timo e yore mag rito ratich oganda nikech wang'eyo kata nyaka ne ka jabed IG weche mag violations of human right osebede Kenya kama ng'eny ma iwinjo ne ng'ato extrajudicial killings gi ng'eny to ng'ama nonego bedo in the forefront en IG en mana nego kaka nobiro kacha to nong'iyo reforms nong'iyo ne to ng'at manowuok cha nowuok nang'o to jopiny ne nigi kwayo mage manomiyo ka jensi no dhi e protest nochuno ne ng'ani mondo owuok kaluwore gi kaka noneg kijende gi gik mate mano waneno ne asat now Kanja pok otiyo tije mowinjore nikech pok wanene any serious reforms in National Police Service including weche mag corruption. In fact gima kansa manie police service ka en corruption nikech sani kata kiwuotho obed traffic police officers obed kata kidhi tera complaint police station okinyal ndiko statement sani ma police okokwayi asoya koro king'iyo gi kaka jopiny bere let nitie community policing onego bene giketo mondo mi build trust between the people and the National Police Service mano as at now Kanja pok otimo king'iyo sani pod nitie sigu to sigu ne pod omedo mana nyare jopiny sani koro neno ni wasik gi mokwongo moingo kata mana jakuo en police nikech police ni ema komake to tere court police ni nege to police ni ema kata ka ng'ato omaye gire moro to dhi ndiko statement station mar Obila to police ni pod kwaye pesa koro magi gik monego beno waketo wang'ene ere kaka Kanja as the head of National Police Service ere kaka no nyalo keto reforms mondo mi kaka jopiny relate gobila siguni wanyalo duoko piny nang ere kaka jopiny kod Obila
nyalo participate e weche mag reduction of crime. Nikech we are in a society, to society ji opogore. Sama gigi timore, to un police usabedo kaka enemy mag jopiny. Jopiny dwaro obila matiyo yo machalo nade Agoro. Jopiny dwaro obila matiyo korito ratiro mar oganda. Koro ratiro mar oganda gi gin a Bill of Rights. But in right to life, in right to dig. In fact, the cornerstone of Bill of Rights is dignity. Maneno obila samora moro momaki to you must be treated with dignity. Imaki yo maber titeri e do ma ok ni tibedo torture. In fact, gimane wa nyirma golo confession to wacho net no ngise mondo torture. Torture in itself is a criminal offense. Police onego bene treat dhano kod utu. Ong'iyo ne ma en dhano, what treat e yo marito dignity mare. Once ne mano is done, modongi wenyalo wuoye. Hai hanno ka ote podithot kae moko kum gabo bedo kasomo kapok watieko twak mar okinyi makawuono. Mana penjo mabende na penjo kanyo Agoro wakili ka imbenda penji. Ugai mar obila Douglas Kanja ka achiel kod jatenda DCI Amena. Gin to winjo bende nono gi e yo machalo nade kinde makoro bura makamae dhi mbele. Kaloni DCI tok barua mane osendik ne chae manogolo obila mago kwach kisha odhi nyaka Homa Bay okao Albert okelo Nairobi kae. Douglas Kanja ene mane ntiero ng'ala manyime mano mar lero ne jo Kenya gigo manotimore kata bedo ni bange odogo wacho ni oyo nokotimore kama bero wuok kamae kara notimore kamae. Okay, nitie nyalruok ni Kanja was misled because Kanja is not a witness of fact. Onge kama otudore one on one gi wach mar Albert Ojwang mopogore kod DCI because DCI wawinjo ni ne yudo information from DIG ni mae gimo setimre and en emno chiwo teko mondo mi jogi odhi omaka kijana makisini nyaka Ojwang. So Kanja nyalore ni some more information manomiye in the attempt to cover up no wachne wach mar no go wiye e cell. Mama nen gima police ohero wacho kabisa ka ng'ato tho e cell all the way from the time Titus Adungos tho e cell. Police have always been telling us this theory. Nitie kata moro ma very funny manotimre 2020 in Karatina. Mang'ama no mak ka onge mask to KTSN to bang'e police ogonye mondo dhi. Giko ne oduogo yude kolire yath kende within police station. Koro wana to ng'ani dang dere nang'o to en ng'ama no maki mosayo obila mobila weyo. Owe within care 2 hours to kendo bang'e to chako dere kendo na within police station ni. So wach mar ng'ani okawo ngimana ni en gima police ohero wacho every now and again. Kata case ma nyisi mabondo mar Vincent Mark Okindano. Iyudo ni kia ni ng'ato okawo ngimane or ng'ato timre nade. But for purposes mar DCI taparo no onego dadhoge. Onego dadhoge mondo nyiswa the manner of complaint mane oketne kata ka barua no ndikne to wach no ne barua mane ang'o mane barua no or itemize ni magi ma e complain wa kaka DGI DIG and then en meno nego nyiswa ni ketho mane gi nono mane gi mako ne Ojwang momiyo kele nyaka ku no ketho machal nadi mane ok nyal bedo prosecuted gi Homa Bay kucho mane nyako bika koso did Ojwang commit this offense in Nairobi ka koso no commit e Ken Kure. Why did they have to travel with him all that long nyaka ka mondo gi kele Central? So I think magi gin gik ma is ginane DCI ema nyalo leronwa and kose leronwa to nyalo nyiso ODPP kanitie ketho magi nyalo donjnigo mondo mi giduok penjo e do. But all in all ananeno ni okwanyal wacho nikech ni koro jogi manage tension mantie ni kia ng'ane step aside ni koro mondo mi bedie kia ng'ango motimore mondo no ng'ata mo bedo involved e wach mar tho mar Albert nyaka kaw ni okang. Gima dwa puoyo ahinya en wach manye jatend migao nyoro ochako. It might have come a little bit too late, but at least gikora adwa yiera gi wach ma Erika wacho ni obila te okricho. At least en gimani kata en gimana Joyce nitie obila ma idha wat ni or mosiep ni ming'eyo. Nitie obila maricho, nitie obila mabeyo. In one way or the other gino wetewa gin nyimegewa gin mana joma aiwa ka onge ng'ama inyuolo ka en obila gi airwa kaka gidhi bedo obila. But koro aneno ni onego bedi nitie mana lokruoge moko mitimo mondo mi omed nyayogi nikech awacho ni inyalo wachalo go makawo divai manyien to aole ndede machon koro ndede ne manyaka loki mondo police paro mare ochak pare yo manyien and an gi confidence ni jatend migao Kipchumba Murkomen
kaachiel gi jagoro mongirore Laktar Raymond Omolo nyalo biro konyowa e kelo lokruoge koriwo nyaka mago manye giwacho nyoro machalo kaka digital obi to machalo kaka keto ginene CCTV e police stations te mondo wanyalo review anytime ni ng'ani omak sadi tang'o motimre nikech nitie kata ketho moko matimre station mamoko ng'ato bedo detained beyond the time ma onego ma katibo yiene. Nitie joma moko especially foreigners manie police stations man Nairobi ka mobet osebedo detained for over 2 months moko kata mana for 30 days ka gina gine police station okotergi do to gina ka so ka CCTV camera nitie biro nyiso wa mondo wa account for every person madonje police station mondo wachna mawacho pile ni an arrested person is not the property of the police mondo police oti kode kaka dwaro. Arrest only those people that you have an intention mar charging kionge intention mar charge ng'ato weri ng'ato dhi nyime gi tijene kata gi yore ne kaka ngima mare obet kendo kaka katibo yiene. Yes. Anno ka thuolo mar wachigni rumo kata kamano Eric Okeyo in korka kore Douglas Kanja kod DCI ginto jatend DCI ginto winjo bene gibedo kod tudruok mane ahinya nyako tudore kod bura makamae to ng'amo winjo bene ginto nono ge e kinde ma wiche mag Nono Obila ng'eni sani koro ji okete maino mar gi ahinya. Osiepna goro temo wacho ni gimoro kae ni nitiere unit more police miluongo ni IAU iluongo ni Internal Affairs Unit ochalo IPOA mane police to pok osebet kotiyo ga emomiyo ne katibo kelo IPOA onge tich en onge tich completely. In fact jatende at one time ne Mohamed Amin makawuono jatendo kwach kichni en ga kumitere police makoro ineno no sa choko ahinya ndara kata office koro itero no dhi obed kuno onge tich as far as I know. To an kipenja wadong' giga achiel to wadhi e yiero general election ma Kenya. Reform strategy manye CS Murkomen gi PS Jolando nyoro is commendable. Enano biro moleo, but it's commendable if they walk the talk. Nitie kama ginyalo reso, but unique circumstances require unique remedial course of action. Kipenja wawache gi dholuo ni gima otimore mopogore tho juang' ni kano korit maber to romo chinya mach moliel piny. Omiyo an ogai mar police gi ogai mar okwach kich kane an jatend piny gi gimotimore ni nekech Homa Bay koro dhi ko nyithindo ariyo nitie manye bendo otho Kipasi moro be nyotho Katito no yude ko ma okwalo nyithi diek ariyo to rwake sel Katito kiny to ni embotho. Gimonego timan ka ipenja en ni tho mar ng'at achiel oromo gol ng'ato. Tunisia hoka moro achiel emane obilo nego Tunisia hoka adi achiel to jopiny nowuok modhi ogolo president e loch mo wil ma sirkand Tunisia nokethi nikech tho mar hoka achiel. Omiyo president kae neno na dier wadong' giga achiel wadhi e yiero dipoko romo sa mar wilo jogi te monde rembo juang' makech ni okelnwa kela jo ogai mag police IG jatendo kwach kich manyien te nikech magi be jo moseti manye osechopo higni 60 omedna higa achiel kaka Amin nyosetieko hike 60 ene mar mimedo mar iluongo ni discretion. Omiyo aneno ni esani kipenja monde wadhi e yiero gi kwe gi yie gi police wan gi regional police commanders gi regional DCI officers chiegni 8 the police service commission odonjo e office kaka IBC nyodonjo gi land positions gi wabed gi ji manyien. Adwa nasomo ote ka watieko twak mar okinyi makawuono shema kama kasesomo tabo bedo kaka opach mugi kotudore ko twak mar okinyi makawuono keno duoro ngisa ka eno yaure Joyce ngisa ni Mosna Wood Kabondo mausiepa Peter Agoro Freddy Kosuru bende wacho no yaure Joyce Mosna jotelo e studio penjo na kaluore gi nek wacho kae ni kaluore gi nek Albert Estesel Obila bende dikel pogruok e kind oganda kind oganda luo gi jatend piny kaluore ni en commander in chief to onge okanga ma osekawo mar golo IG Kanja ogai mar DCI Amin
Odhi mbele kuom wuondo jopiny gi DIG Lagat nikech en emane ooro mondo omak Albert okel Nairobi. Mano Fred Osuru onoyo makare. Paul Indire bende wacho no yawre Ramogi TV wacho ni reforms maka police nyalo yudore ka waweyo manyo tij obila kata tij police gi asoya. Nowadays we don't recruit police through merit but via money. The highest bidder is recruited police to those who merit are left out. Also, when we do that, do we expect service or hooliganism? Aya manopoli ndire frokontiere awendo. Maka kumu junior benengisa kaino ya ore Joyce an Kirindo Kasgunga Mbita Timbe mag police omiyo jopiny osewito geno gi kuom obila mapachoka. Sani angomo miyo tinde weche mag mabuse dere ng'enye sel kabisa. Angoma timore nyiso ni nitie obila mosebedo ni gin joma timbegi ok ber. Report mane IG Kanja ne okono jopiny ni Ojwang ne ogoyo wiye e kor ot kweni Ojwang ne janeko. Report moko nitie makata ka ng'ato kono jopiny to chalo mana pimo wiji. Kanja no be onego odhi dala. Aipoa bende onego onge gima gitimo gichamo pesa jopiny nono nyaka ne obila chaknegi jopiny obila di mose kaunegi okanga. Langat onego ogwetao ok ni obedo thenge onego omake ma ok ni obedo oko to pod ene office. Mago mana moko kuom ote manyakwara Ramogi Ajwang chwalonwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ka watieko twak mar okinyi makawuono adwa nachako kodi Peter Ogoro. Jopiny ang'o mowinjo benetimo mar mondo mi jopiny obed kod geno kuom obila nikech adiera ka wang'iyo kaka piny Kenya osedhi joma wito ngimagi ka gintiere tesendo obila kama kinde mathoth iparo ni kosemaki koteri tesendo obila kacha to intie safe nikech kata ka chiwo ranyisi ka nitiere kata jakuo masiche moko no yud ka kwelo to jopiny ne rik goye obila ema biro garese tere tesendo obila matende ni wacho ni tesendo obila kacha emo nyalo bede mangima kata kamano tesendo obila go ema koro sebedo kama ji yude tho margi. Jopiny inyalo tim ang'o mar mondo mi jopiny omed bedo kod geno kata geno mar jopiny kuom obila omedre ni adiera ka koso kotera ero obila kacha tibo rit ratiro mara e yo makare kachiel kod wachni mogik Agoro. Ero kamano kuom penjo no mokwongo sani nitie pogruok maduong'. It's a very big gap between the people and police officers kaluwore gi gik matimore gidi. To jawinjo moro owacho wach mar reforms kata kaka police bedo during recruitment sani moro dhi timore. Ibro yudo ni police ok kaw ng'ato on merit. Ji ikaw kaluwore ni ng'ato ni 300,000 ng'ato ni 400,000. Matine jomitero kacha ok tergi mondo migiti kata ne nekech ne gin gi qualification madhi kacha ng'ato neno ne ati pesa ne emotere kacha. Koro there should be deliberate effort mar kelo reforms makata kaka police ikaw. The people should feel part and parcel mar this recruitment process. Mangama no feel nitie ng'at manigi ajo eno nyuole en ogombo mana bedo police. Tiyudo ka ng'ata ina ni chance mar bedo police tame nikech corruption motimo newa a National Police Service. Koro gik moko aina gi emonego bene wang'iyo kaka reforms Maraga Task Force nokelo recommendations mabeyo kabisa kako onego bene wa fight corruption to gi kako onego bene police gi gimbe gin dhano. Nitie wach ma kata nyoro kane Murkomen wach reforms gi no kuwe wach mar welfare mar these police officers. Nikech nitie moko kaka ichulogi e yo marachai ma koro miyo kata ka ng'ato ne en ng'ama ber to okethore aketha nikech pesa michule ok nyal gine ni mahitaji mare ok nyal konye mondo oyud mahitaji mage. Wang'eni to police officers wagi kaka Maraga Task Force report ne wacho ni onego chulgi maber nikech gimbe gin dhano kaka no wacho police gite ok rach wan gi police maber to wang'i kaka wa root out these rotten elements in the National Police Service gin ka ere kaka igologi oko kudni motopgi mondo mi kik gi keth joma moko. To kendo gima chielo mana chaka wacho ni mano koro en jowa mwayiero through parliament. This amendment of National Police Service Act 2014 makoro no yie kaka the people like IG, deputy IG bedo appointed. Jogi wadwaro ne atigini obed kaka ne chiko kete.
jogi yier gi National Police Service Commission through a competent process mangama is qualified timo to ka tieko to wach jawinjo moro ka openjene to gima dhi mbele ni ben kod riwruok moro amora to gi siasa ma 2027 anyalo wacho ne ati fight against injustice en mar jite obed ja Kikuyu obed ja Luo obed kata ng'ata ma sirkal moro amora ma ok nyal rito ganda mano ok sirkal mano sirkal madhi mbele madhi dala maka gini ok otimore ka pod ji pod ibiro negi to ng'ato wachne ma ok lwenjwa ma lwenjwa kinego ng'ato mano lwenjo ganda ok en lwenj kabila moro. Ero kama na inya Peter Goro Eriko Keyo wachni mogik ka watieko thuolo marwe marumo. Wachna mogik adok mane gima nyisi cha ni onge ng'ama onego bed ni nyo otudore gi wacho Ojwang ni mowe. An kaka jalno molony mong'eyo weche polis anyalo nyisi ni joma nowuok go Ojwang dala gi lida gin ok awinj ka ng'ato wuoyo wigi to gin be ok nyal bet ni kaka ne giwuok lida cha ne gikelo Ojwang Central. Wan wang'ega kaka polis tiyo komaki gi jo DCI headquarters kata maki mana Kindu kata Nyakach titeri ga headquarter kumegi aecha kuche midae dhogi to idwaro ni police standing orders wacho ni koseda dhogi kacha titeri e police station machiegni gi kacha mano onego bed ni ne en Muthaiga no Ken Central. Kurana dwaro ni monde nonro ni oyarre malach to ng'amane ng'ato kaka Kanja mane owacho ni ng'ane nyogo wiye to gimoro mowacho na mae kaka nyobet nyaka bed tol ni nyaka mak jotelo mamalo ka mondo japiny obed gi yie e arita mare kawuok kuom piny owacho nikech obila gi piny owacho gi te ichulo gosuru ma japiny chulo. Ero kama na inya Eriko Keyo. Salim Odenyo wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en achiel wachiw teko makende ni IPOA mondo mi IPOA one kaka nonre gi weche mag rocho ratiro ma yudre lwet obila kendo nikech it is through that ema obila ma chielo ma coach nyalo bedo gi buok. Waseneno cases mamoko mwanyalo puoyo machalo kaka mag Leliman mayande wakili wadwa Willy Kimani gino wito ngimagi and gi mamoko ma wacho kaka manotimre mar Waraka OCS no manyalo miyo polis mamoko bed gi buok ni ka itimo gimok ni kare to IPOA nitie nyalo kawo ni okang'. Mar ariyo en wach mar ng'iyane in terms of welfare mar obila wach mar mental health kuom obila gogo nikech gik ma gikalorego kod gik ma gidonjrego kaka dhano inyalo ne kaka inyalo migi support mondo gibed gi paro maliw ma ging'e ni ng'amo makni en dhano man gi ratiro mage duto onego yud kaka process mondo dhi e court ka nitie neno moromo to mondo mi okaw ni okang' mar chik. Then mogik awinjo ka jawinjo moro wacho wach madwa yierago ni perhaps it is time mondo wa consider the possibility mar devolving as a police service. Police service en gimwa madala ka onge ng'ama ogore go oko mar tong' mar Kenya en gimwa tiyo go e dala ka mondo wa maintain law and order wa enforce chikewa so en gima ng'ato ka county nyalo neno kaka recruit police gi giwegi to tiyo go kaka inene pinje machalo kaka US ma every state is responsible for police mage madala kanyo magiluongo ni homeland. So perhaps it is time mondo wachak dhi that direction ma ng'ato koro biro ng'e ni katimo ketho within alwora makama ma bendo maka na wuon kendo inyalo kaw na okang'. En paro maparo na wanyalo chako go embaka. Ero kamano inya wakili Salim Odenyo Eriko Keyo jalonyo weche magarita kachiel kod in Peter Goro jakedo ne ratiro mar oganda kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono ubi wabed kod twak maket kod Manyakora Ojwang imbe ndago ni ero kamano inya kuom bedo kod nyaka gi sani mochope giko mar twak mar wecheno mar mbako romo wageno ni obila bende bro bedo e ng'ala manyime mano mar rito ratiro mar jopiny ka omakgi mar mondo mi kik wane kan japiny moro amora wito ngimane kendo e tesendo obila. Elo jowetena mano ni chenro ni obiro ni yo makare mano moriwo Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao wageniro kamano ahinya. Nyakora Ojwang ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo waromo odiochieng' makiny oriti masani nyinga Joyce Oduor.